Ramogi. Jaloch kidieny kata Sophia Nesbit obedo jaloch kidieny mar jotugo maiki ni kindi ni 11 ka 12 tuke mag nyithindo manobagi alap ma Vetlab Sports odiechieng' manyoro. Jaloch ne oyudre tok tielo machielo mar finals bagi kinde jotugo Nesbit gi Kanana Mudhomi mako thuolo mokwongo gi points 81. Sophia Nesbit gi Kanana Mudhomi pod omako thuolo mokwongo bang' round mokwongo rumo kendo bedo gi points maromre. Sophia Nesbit noloko tugo kendo medo points e round mar ariyo kapok Kanana Mudhomi yudo pek e buche adek mogik kanodoko ino medo points maromre gi Nesbit. Round mar manyo jaloch, Nesbit noyudo points mapiyo e buche 9 mokwongo manomiyo loch points adek mbele Kanana Mudhomi manotieko e thuolo mar ariyo. I played quite well. I got 3 birdies and quite a few pars. Although on number 17 I didn't do so well and I 4-putted, which sort of let me down, but that was okay. So we have 12 players who played in the World Championships who are mingling around the other players, who have given them psych to play better golf and to also know that they themselves can one day play in the World Championships. So I think quality of golf is increasing. We're really excited about what we are seeing.